Jotelo mag duond bura maketo sirikal tesre okwayo jatend piny William Ruto mondo owere gi weche manyalo kelo pogruok e kind dinde ma pachoka kendo kik orwak siasa e weche mag lamo. Magi biro mana bang' ka jodin mag Akorino nyolimo kar yot mar jatend piny ka moko kuom jokanyo mag kweth maketo sirikal tesre neno mano kaka yor temo ywayo jodin kendo kelo pogruok. Hakuna hata siku hata moja hawa wazee watatumika vibaya, hawa wafuasi wetu watatumika vibaya na wale watu ambaye walikuwa wanawatumia huko mbeleni. Kwa sababu hiyo wakanipa uwezo wa kuwaongoza kama kiongozi wao, ili mtu akitaka kutumia hawa wazee tujue wanaenda aje na ni nini wanaenda kufanya, ili tukawa na maelewano. Niseme kwamba sisi hatuna vita na wale Wakorino ambayo walienda pale State House leo hii. Tuamwe wale walienda pale, tukaongea na wao, tukawaambia nyinyi nendeni pale mfanye mambo mawili. Jambo la mwanzo, mtoe pepo huyo Kasongo kwa sababu ana pepo nyingi sana. Pili, tukawaambia wachukue pesa kwa sababu lazima Kasongo anyolewe, si ni kweli?